nyaka mach bedie. Wach machielo mantiere ka king'iyo constitution kaka IEBC dhi loso lawyers mage kata joma dhi face gi, pod ineno ka nitiere liekruok ni to commissioners 4 manowuok gi gin bende gidhi dwaro representation margi, nikech giwacho ni ok ginyal kata ok ginyal kao duoko mane Chebukati olando kaka margi. Koro gima pod wapenjore ka ma bende warito mondo mi wane kadhi bedo very interesting e doho kacha, kech e yiero ma 2013 gi yiero ma 2017 ne waneno ka IEBC ne act kaka an entity kata kaka a unit, tiende ne gin gi joyal buche kata ne gin gi wakinde mane yalo kescha e logi ka giriwore wang' achiel. To mae wan gi ot mobarore, koro Azimio ne gi ot mobarore, face ot mobarore. Koro ok wang'eyo nikech commissioners 4 ka ok nyal chung' e doho, but ginyalo loso gimiluongo ni affidavit magi sign mabiro wuok e doho. Koro Azimio dhi nyiso judges mag Supreme Court ni ne ka koro jok mane loso gigi ema osewacho ni gini ochochni magi mbede gi barore, to wan koro wawegi wan be wachak wanene. Koro judges dhi ng'iyo emo ji ang'wen gi moko kuom gi bende lando nyaka duoko kuom constituencies mamoko, bende lando nyaka kuom constituencies mamoko, to ji ang'wen gi joma